ochimo. To adiera manitie ni onge ng'ama kare, josiasa chalre te. To gie sani kata odoko kata na jok machielo kodok machielo boriwore karachiel, gibende giserochona ratiro e yo moro machielo. To kwaparo gi gima ne gitimo kane gichung' kodwa, to ne ok gimiyowa kata na kura. Iwinjo, wan kaka oganda onagi ne ok gimiyowa kata kura. To bwana ni masani koro waungo lwedo ni bwana ni kane ochung' kodwa nomiwa kura 100%. Emomiyo wan kaka oganda onagi sani ka po ni Raila oriwore kode, to wan wabiro chung' kode, ok wabi weye. Mopogore kod jotend migepe, bende un kod geno, in kod geno moko ni nitiere gik ma biro kanyakla mar Raila kod Ruto nyalo kelo ne oganda Luo kod jo Kenya? Gin gigo mage kata ber mana migeno ni ka Raila kod Ruto otiyo kanyakla to oganda jo Kenya kata oganda Luo dhi winjo maber? Ing'e ni kata mafuta kiriwo gi pi to mafuta koro chot, nyaka at least koro teko ne dog piny. Ema kata ka Ruto nene mafuta to Raila koro biro kaka pi, at least nyaka wane pogruok moro kanyo. Nyaka wane pogruok moro kanyo. An kod miyo moro kae, ing'isa jasidini osewacho mage. Ang'e ni Joyce Oduor mor e studio ni jasidini jadala oloso. In ing'isa ni iluongi ni ng'awa, to ng'isa ber mane ma igeno kaka ja Kenya ni tiyo kanyakla mar Raila kod Ruto dhi kelo ni in kaka ja Kenya? Nyingi mokwongo, iluongi ni ng'a? An iluonga ni Zawadi Atieno. Gima anyalo wacho ni gima jakom osekalo wan ok wanyal pingo. Nikech jakom no en ema osebedo kotayo Kenya ni kata kapok obedo e kom ni. Koro jakom ni en gima owacho ema waluwo. To gima jakom owacho onge gi matatizo. Kendo wang'eyo ni ber mang'eny wadhi yudo nikech jakom oseneno mbele. To Nyasaye bende nitiere dhi konyowa tiyo kaachiel gi Ruto gi jakom. To Ruto kendo wamiye 5 kendo. Nikech kata Nyasaye wacho ni her jasiki kaka iherori in iwuon. Ochopo kama koro wadwa hero Ruto kendo wamiye 5 tena gi chunywa te. Nikech jakom ok waping. Maendeleo be waseneno, Opiyo Wandayi nosedwaro transformer Nyanza te. Warito mana ni koro kelnwa drop. Donjuru e sirikal mondo ukony yawa. Nyithiwa maonge tich mondo oyud tich.